Ni gikone sirikal ochuga put mabiro nono matut kendo chiwo ripot ewi kaka sirikal nyalo biro kedo kod lwenje mag kit chuech masani koro osebedo ka medore pacho kaendi. Aput makamano biro lalore kod jotend ute lamo, jonyuol, sikunde, apisas mag arita kod jokanyo mamoko mar nono gima nyalo miyo njore makamano medore pacho ka. Kaka Simfros Okinda leronwa, apudno igeno ni biro chiwo ripot mare e thuolo mar ndalo 90. Kaluwore kod lipot manogol kod duol makedo ne ratich oganda KNCHR tarik 20 dwe mokalo, buche 97 mar joma mine mosenegi e yo magalagala e pacho ka nogol lipodegi e tesende obila mopogore e dwe mar 9, 2011. Gin nek mosemiyo oganda mathoth obago ng'anyo e bombe mopogore e pacho ka gidwaro mondo nek ma kamago ochungi. Kaka okang' mar chopo kare singo mare ewi kedo kod nek mar nyiri kod mine masani medo jimbore e pacho ka, sirikal kawuono puodho chuoga put mabiro nono kendo chiwo lipot ewi yore ma inyalo ti godo e tieko nek ma kamago. E romo mar jotend migepe manochwoye kom kod jatend piny William Ruto, apudno biro lalre kod jotend ute lamo, jonyuol, skunde, apisas mag arita kod jokanyo mamoko mar nono gima nyalo miyo njore makamano medore e pacho ka. Apudno biro bedo kod thuolo mar ndalo 90 mar chiwo ne sirikal lipot ewi kaka inyalo tiek njore mar nek ma hawiyaye. Ma biro mana kinde machuok tok jatend piny singo shillings milion 100 mar gero kuonde jot ne joma ringo lwenje mag kit chuech kod campaigns mag kedo gi lwenje makamage. Simfros Okinda, Ramogi TV.